chenro mag od bura. Jalup Spika Thaddeus Nyabaro notelo ne chenro mag od burano mokelo lokruok e telo mar od burano kogolo chik ni midhiero momako spika mondo non mapiyo kendo miyo chwal ne duoko e bwo ndalo 30. MCS mag od burano ywak e wi okang' ma apisa mag obila giwacho ni tiyo godo e rocho chenro mag od burano bang' apisago chopo e od bura ma dhi kawo arungu manyiso teko mar od bura kata mes e yo mobalo gi chike. Kanoloso gi Ramogi TV e yor simu, komanda mar obila ma Nyamira Agnes Ojomong okwedo lipode makamago. The mess of the county assembly. As you are aware, the county assembly transacts its house business in the chambers with the power of the mess as a symbol of power of the house. So we don't understand why the interest that our security team in Nyamira has on the mess of the county assembly. Na mess sio bunduki. Kama ni bunduki basi ni bunduki ya assembly, sio bunduki ya police station. So we are asking the policemen and specifically the DCCIO, we're asking him to leave the assembly. Kuna wale viongozi ambao wanataka kutumia njia mbaya kuintimidate leaders ambao wamechaguliwa. Waheshimiwa MCS ndio uchagua speaker. Wakiamua kumtoa wao ndio mtoa, sababu wampea nguvu kwa niaba yao, na wakitaka kuitoa nguvu yao wanaichukua na kupea mwingine.